To county ma Kisumu nyakuramuga juang jopure county ma Kisumu ido fungurong bang pinyo wacho mamalo chwalo mbolea ma nengone yot masani yudre kuonde kano cham kata silos mantiere Kisumu kod Muhoroni. Jatelo e board mochungne cham e pachoka National Cereals and Produce Board Badi Manyanza Esther Chege wacho ni giseyudo mohingo gunde 2,500 mag mbolea mar urea kendo jopur osechako kaogi. E kind gundego 1,120 nitie kar kano cham ma Kisumu, 1,680 nitiere Muhoroni, kageno nitie mar yudo gunde mamoko machiegni ni. Jatend migao mar pur e county ma Kisumu Gilchrist kuom okoni okanga ma piny owacho kaono. Ijiwo wechego mag pur e pachoka. Fertilizer ge ibo register ge ward agricultural officers ma wan go e wards mopogore. Ang'o momiyo watimo ma mondo obedi ni inyalo yudi kuma puothi nitie kendo wanya ascertain tiende no wanya confirm ni puothi no nitie kama entiere no kendo acreage mare. Koro kalure gi lach ma puothi ema bokonyi mondo yud number of bags of fertilizer. Kaito kendo wagombo nwang'e ni to ipuro niang', ipuro cham, kosi puro ina mane mar pur. Omiyo mago en muhimu kabisa mondo jowong'e. Koro akwayo ni watemane mapiyo kaka nyalore mondo wadhi wa register ka ward agricultural officers. Registration no en gima continuous, tiende ni wa update records ma wan go sakasa. Omiyo ka ni se register chon, just confirm. Ma waseyudo go to pod tin, pod wakwayo sirikal kuu mondo oparo medwa nikech ne oketi japur achiel nya yudo ka ng'eny ahinya to bags 50. Koro tiende ni ka wayudo jopur 10 motegno to tieko ma wan gogo okan orom ji, to wakwayo kendo podi ni mosemiwa go wakawo giero kamano, to pod wageno ni ka ni nyamedwa kata mondo chop bags 2,000 eka